gimowacho go already itimo kata sani nitiere prediction waseng'iyo ni weather ni ndalo moko watiyo Turkana kanyo wamanyo weather wamanyo wach mar gine climate information ni chakre iga 1963 mantieni ni wadhi wamanyo data mar 1963 manyo weather manyaka sani kata wachako wang'iyo ni to igni 40 mabiro to weather ni bochalo nang'o koro mani luongo ni climate modeling ma technology ong'iyo mowacho ni igni mabiro 40 sani be weather ni odhi bedo mana magalagala kama ma samoro koth kobiro to waluongo ni extremes wabo bedo gi climate extreme koth kobiro to biro mang'eny kabisa to ka chieng' obiro be chieng' biro mang'eny kabisa mano tiende ni oro be obira bira marach kabisa to oula be biro mang'eny koro yudo ni kodhni kobiro to kokonji to chieng'ni be kobiro to yudo ni ketho gik moko to kata mana technology no sani yudo ni kuonde machalo kata KALRO Kenya Agricultural Research Institute gin gi technology moro ma sani gisemiyo kata jopur ni godo e phone gi ma omiya weather weather mar the whole week mang'isi ni kawuono chieng' ntiere wigni endi bo bedo motuo koro ka in kata japur to koro wigno endo ibedo ni nyalo kawo chami mondo iket mondo imo oko to week moro ng'isi ni sani koth dichwe mang'eny to kokony mana jopur kende mana kata ng'ama nigi transport system kapok ogolo kata pickup ne ni mondo dhi omne ng'ato gik moko to ng'iyo ni to kodhni kodhi chwe to kare okabigolo mtokani to yudo kata ni jok matimo event planning matimo events gin be ka ging'iyo gin to wacho ni kawuono kidhi bedo gi event to bed gi kuma ji nyalo bede oko to tents moko be ket nikech kawuono chalo ni kodhni ang' nochiego tieno koro information gi already gin kanyo te koro bedo kata ni kata mana farmers moko ma koth tero piny kanyo ging'iyo to gineno ni kodhni biro kendo biro mang'eny to koro gima gionge godo ni adhi kanye koro gima pok watimo kata mana county government masani onengo tim en ni kata ka in mana Kisumu county kacha wang'e ni iga ka iga kano koth teroji ere gine rescue centers mage magiseketo nikech rescue center go ginyalo bende e ndendni nikech wan bo wang'eyo ni gik moko te ok nyaka bed from sirikal nyoro na penjo siepa moro ni an asebede WhatsApp group ma ng'ato tho ma ji ogolo milion 10 koro wan be kake jopiny kata kapo dwa rito serikal nikech wang'ega ni warito serikal sani wang'e ni nitiere bilion 4 to bilion 4 ni gimoro ma sani kake wasetiyo gi government problem ma wan godo ni pesa kata bed mana bilion 4 ko en bilion 4 ni idwa poge counties 40 gaberio pesa di machopo wase realize ni pesa machopo piny mondo odil gi gik machalo climate change gi wayudo ni less than 10%. Mano tiende ni pesa machopo ne jopiny mondo gikonyre godo tin ne percent mar 10 iyudo mana ni kata mana 2% ema chopo koro kake system mar government ere kaka wanyalo lose nitie pesa ma oko nitie pesa ma eka ande to mondo chop ne japiny sani pod en tabu mang'eny ahinya koro gima wanyalo temo ni watera ne moko to the county to koa e county to ere kaka ochopo e ward to koa e ward to ere kaka ochopo ne jopiny to jopiny gi bose realize ni kodhni endi ok en gima timore sani kata ka ni winjo BBC wacho ni ndalo moko 1953 iga 1953 gigi nosebedo kotimore wasebedo ga gimoro mwaluongo ni indigenous knowledge iyudo ni communities nosebedo ga ka gigni biro to ginga kake gi deal kode koro kata ka pod warito serikal ere kake wanyalo deal gi disasters gi one kaka jopiny koro mano bende bed ni wapangore ero kama na inya odano ka uyo masani ka oduogo Dennis Angan kuomi mana ka waduogo mondo mi ng'idwok we peja kaka umbu tiyo kod weche gi mag lony manyasani kata technology mondo mi ung'e ni koro gweng'ni to koro en kanye nikech ng'ato penjre ni gimotimore Maimayu waneno ambulance turi kana nitiere ndara nyoro kwame traffic moro jam moro Nairobi ka ambulance moro biro kono wasodi samoro ne ndara ochomo Maimayu kata ochomo kuma chielo kodhi konyo oganda mamoko ere kaka utiyo kod lony manyasani mondo mi ung'e kama gigi nitiere mondo mi chop ures jopiny kata mantiere interior kata i gwenge ma iye kuonde mopogore opogore daiko sekala dek ne kuramo jwang tok saa 4 mar okinyi makaono ka wiyo masani ka oduogo to akdhi nyime kikidhi mabor. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread,